Machiegni Nyakwaramogi Ajuang kaka wuono wuoth okela Homa Bay County kamoro ni Wangching location Rachuonyo North kuma bende adhi romo gi japur miluongo ni Charles Odindo man gi lony korka pith mar muogo kata kihero cassava gi dho ngere. Thoth ji ong'e maber kata ong'iyo ni kaka itedo mariewa en mani en gimichwako tibole chumbi tikete mesa ji madho kode chai. Oyo piny oloko. Gisani wan gi value additions mopogore. Inya tedo chapat, inya loso kek, inya loso mkate, to bende muogo ni be inya chiele maber mamadh kode chai kata inya chame kata ka chiemo mar lunch kata supper. Yena mondo akaw thuolo mar rwakie chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni uru. Daher ni fulri na jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima iniwuon itimo. An nyinga giluongo ni Charles Odindo Ng'idi. Ae dala mar Kaji sub location. Kaji location, Wangching location. Wangching ward. Rachuonyo North sub county. Mane kama yudora to be kama pureni. Kama loso chiemo. Erokamano ahinya. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye mariewa kata omuogo kata muogo. Ini wuon isebedo kipidho mariewa kuom kinde marom nade? Muogo ni osebedo stable chiembwa mathurwa ka. Nikech kanonyuola to nayudo ka ene manwa puri ahinya gi bel. Nikech koruwe gi bel to ene manwa chame sana ma oduma to biro later on. Koka ji ochako puro oduma lakini muogo ni wasepure for many decades. Kendo wasepure ndalo mang'eny. Madiere moko bende olal mwachako yudo kodhi moro koa Uganda. Ma kodhino ene makoro sani wadhi kode mbele gi research ma osetimo moyudonwa kothe mamoko. Gin ang'o ma ng'ato man gi gombo kata man gi paro mar pidho mariewa nyaka ng'e kata nyaka bed godo kapok ochako? Kapok ibedo gi paro mar pidho muogo to nego beni iko puodho. Ikungi puro puothino maber kabisa. Mo bed mayom. Kosebedo mayom, timanyo koth muogo. Midwa ni pidhe puodho no. Kodhi wan gi mbegu mopogore opogore. Nitie moro ma ji luongo ni sudhe. To jok moko be luongo ni nyakichaki. Kodhi ni en nyakichaki ni en ok inya chame kapod onumu kendo en rega. Nikech kichame kunumu to ene miwinjo ni muogo moro nego ji cha. To sani to kwapidhe ahinya. Sani wapidho michamo kata kanumu to ng'ato nyalo chamo. To nikech ipuoyo wach kodhi ini wuon kodhi mipidhe puodho ni nigolo kae. Kodhi mapidhe puodho ni gin mixed. Nitie moro ma kienyeji miluongo ni majera. Majera ne king'iyo ite. Ene mineno ite chal kamani. Kato ma iluongo ni SS4. Kodhi ni nobedo developed gi jo Kalro bang' research. Koro ene masani watemo pidhe ahinya nikech ene resistant to diseases. Tuoche ok make piyo ahinya. Erokamano. Spacing kata nafas ma iketo kind muogo gi nyawadgi bedo nade? Muogo gi nyawadgi onego bed 1 meter. 1 meter square. Mana kipidhe standard mare makoro itene yudo kaka gar to loso chiemo tiende.
Koro kidwa pidho muogo tiketo 1 meter square kindgi. Ere kaka inyafwenyo ni muogo ni koro oseikore onego bed ni kae? Muogo kaka the type mwapidhogi onego bed ni otieko 1 year in the farm. To kusetieko gimoro 9 months e puodho, to koro inyalo chako golo matin michamo mwachamo rogi. Lakini kusetieko 1 year, to koro en machwa, koro i-uproot, koro inyalo gole tiswage, timoye, ichame, koro irege mogo kata nyuka. Bende inyalo timne gima kisungu dendo ni intercropping, inya pidhe gi cham moro e kae? Muogo sani sami pidhe kapod otindo cha, tinyalo timne intercropping gi oganda, soya bean kata njugu. Inyalo pidhe go together. To kosebedo maduong' kama, to koro onge gima inyalo kete iye nikech sed mare ok nyal yie mondo gima ipidho no dongi. Muogo timo maber even in dry areas nikech en drought resistant. Mana emomiyo thurwa ka en a bit semi. Koro muogo timo maber thurwa ka moingo kuonde ma ni high. Nikech en a bit dry, oyudo koth ma reasonable, to chieng' bet ng'eny matin. Koro kama bet dry kaka thurwa ka, muogo time maber kabisa. Kamano ahinya. To kit lo muogo timo maber e lo machal nade? Muogo kipidho kata mana sandy soil to timo maber. Clay soil otime maber. Loam soil otime maber, lakini kama otime maber saidi to loam stroke sandy soil otime maber sana. Ini wuon kani pidho muogo ni, adoyo no bedo didi. Isedoyo didi chakre pidho? Muogo ni nyaka pidhe, osedoye ding'wen. For the 1 year, almost 1 year. Mosebedo ge ginene e puodho ka, osedoye ding'wen, ma kama koro gikene to ok inyal doye nikech sani kidoye, kiketo ji ni doye to gidhi ketho tiende ka, to tiende ne muogo emichamo. Koro miyo nitie kisedoyo ding'wen ka nitie a certain level, to koro iwewe nyaka sama ibiro gole. Yes. Bende ini wuon nitie fertilizer kata mbolea mitiyo godo e pith mar muogo ni? Muogo ok dwar mbolea, kendo kama mbolea nitie ok otime maber. Odwaro kama mbolea ne tin, kanya ma muogo time maber. Miyo kaka kamineno ni, kineno kamoro kacha nigi mbolea mang'eny, done kaka muogo odongo dhi malo sana. Inyalo ni kodongo dhi malo kamano, to tiende to bet tin. To kamineno kodok piny kaka kanyo, ibiro yudo ka muogo no tiende nitie miyudo mana ka tiende oliero ni. Koro muogo timo maber kama bet otuono. Erokamano. Kidienje di mar muogo ma nitiere to ini wuon kaka japur, ang'o miyo ni yiero kidieny ma ini wuon ipidho? Kidienje mag muogo ng'eny, lakini mana pidho ni, in fact en masano timo maber e thurwa ka. Although nitie jokalro kaka wan jopur mapuro gi Nyawest. Nyawest otudre gi jokalro. Koro nitie mbegu moro ma gidevelop sani mabiro wuok in 3 months time. Mano be kowuok to wabiro kela na wang'iyane ka bo nyalo timo maber e lopwane. Yes. Erokamano ahinya. Gin pogruok mane ma in kaka japur inyalo fwenyo go muogo makech go muogo ma bende ber ka gichamo? Muogo makecha inene gi e ite. In fact muogo gi i-identify gi e itgi. Kaka ineno mamako ni, ma iluongo ni SS4. SS4 ni ineno ite kaka chalo. To moro manyisi cha miluongo ni majera, en inono ka ite tindo tindo. To moro maka cham ka numu to nego ji cha, iluongo ni nyakichaki, en ite dongo dongo kendo bocho. Koro muogo ing'e gi e ite kijapur, to kiseneno ite no ting'e ni ma type machal kama. Yes. Wawach ni samise keyo mise golo muogo e puodho. Inyalo duoko muogo ni e puodho ni koso nyaka timne rotation? Any crop, pur mora mora, nyaka tim crop rotation. Kamineno koro muogo nitiere, ne wapidhe bando,
ka bando wuok to waketo sunflower, ka sunflower wuok to sani koro en gi muogo. Ka muogo ni chako wuok tiduogo bando ka bando wuok ikelo sunflower koka kendo chimi timo nade ichako iduogo e muogo. That crop rotation kelo gimoro ni fertility, nikech gima muogo chamo opogore gi gima bando chamo. Koro nyaka watim gima iluongo ni rotation of the crop. Yes. Korka tuoche gi kudni, akia ka Mariewa bende nigi tuoche ma samoro thago gi, to ka dipo ni nitie un uwegi ugoga yath koso timo nang'o? In muogo mwapidho gi yath ok wagoye nikech gionge gi tuoche mang'eny. En gima yath en mana doye. Muogo ni kisedo maber, especially kapod otin, to kik iwe buya chame. Idoya kapod ole doye, ka komono yugno tidoye, komono yugno tidoye, to kisedoye di ng'wen kata di bich tiweri kode, irito mana chiemo. En ang'o ma in iwuon kaka japur itimo kama ka iyud yuto makare? An kaka japur, I make sure ni gik mapuro gi arito gi maber. To kendo kaka japur, ing'e ni puro kinya tegemea gimoro achiel. King'iyo toke kacha, dong ineno bel, bel ni kanyo. My is almost in 1 month's time. Endre? Kichak idhi e toke kacha, dong ineno bando. Bando is almost ready. Kichak idhi e toke kacha, njugu nitie. Mano japur. Mondo ine ber pur, ipuro gik mopogore opogore. Maka moro feli, to nitie moro ma nyaka konyi. Yes. So nyaka ibed gi plan B. Nyaka ibed gi plan B. Koro plan B ni kama chofela to ma is there, ang'e ni kech ok dhi kaya. Machielo chako fela, the other one is there, kech ok dhi kaya. Koro mano kaka japur nyaka ibed gi plan B. To nikech kipidho gimoro achiel kaka Kenya ng'ini wahero bando, to bando kofel kaka sani season mar bando ok ber ahinya. Manyiso ni ka bando no fail tionge gi ma to chuno ni kech nyaka dhi kayi. Yes. Shelf life kata sama wawach ni segolo Mariewa e puodho, onyalo bedo ko e kinde marom nade kapok okethore? Mariewa kisegolo e puodho mi swage, waluongo ni swage, mitimo ne gimiluongo ni chipsing. Kisetimo mano mi en well dry, to nyalo tiyo kata 1 year kapod ober abera. Manyiso ni sami kane no kech ok nyal kayi, nikech igolo mana matin tirego tichamo, to kitero bende ka in gi excess to be ichake kawo iuso to dhi e market tiyudo pesa. Koro en gima nyalo tieko 1 year ka onge problem, bora ni provided ni kete gine kaka wan gi bag man gi jwala iye cha, ma kiseketi iumo dhoge maber to koro kata weevils ok nyal donjo kuome. Yes. Erokamano ahinya. Kia ni nyiso land preparation, ere kaka un uwegi alwora ma bende wantie odiochieng' ma kawuono uiko lo? Alwora ma wantiere ni wadhi gi season. Wan gi seasons ariyo. First season chakore dwe mar 2 nyaka dwe mar 7-8. Kato second season chakore dwe mar 8 nyaka dwe mar 1. Koro koromo gimoro dwe mar 2 kanyo wa prepare the land. Ma karomo the end of February to is a planting season. Mano koro iseiko puothi ma iseketo kama muoge dhi yude, ma kiketa keta ni to ipitho muokino to inyalo intercrop gi gimoro amora. To kisegolo gimi pidhe godo no to muoge ma koro dong'. Koro kichak itimne intercropping kendo. Koro en doya. Koro itiyo mana tich doyo. Mana kaka watiyo thurwa ka. Nikech kwa tiyo kamano eka iyudo chiemo maber. Kendo thurwa ka wapuro gi tinga, kata kamineno wantie ni tinga ma chopuro. Wapuro gi tinga ma ka tinga isekelo to goni gaga maber. Tiyudo ka your land is very soft. Ma kipidho gimoro to giri no dongo maber nyaka black. Erokamano ahinya.
Wadwani wakao rusa moro mar dakika moko machuok wadhi rusa aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo janeno marwa e chenrowa mar ariyo ka bende odiochieng' ma kawuono antie Homa Bay County wang' chieng' location kamoro ni Rachuonyo North. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye pith mar mariewa kata omuogo. Thothu ang'enu ng'e mani mariewa ni en gima ichwako achwaka tibole chumbi tichame. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye value additions. Wadwa wuoye kit cham kata kit kodhi maber ma in iwuon kaka janeno kata jalno man gi gombo mar pur onego bed ni ng'eyo. Koro daher ng'eyo niya kaka bende nitie kony kata sirruok moro amora ma un uwegi kaka joma nitie alwora ni useyudo koya e county government kata sirkal. County government is now coming to help farmers. Recently, Governor of Homa Bay County has provided us with sunflower seeds. That is help from the county government of Homa Bay. So, second season, if you come here, you will get every place is yellow because of that seed. So that is one help we have received from the county government of Homa Bay. Another help is the governor is providing to some seeds for planting, especially maize and sorghum. He's giving farmers seeds to plant. So that is what the help we have received from the county government of Homa Bay. Thank you, erokamano ahinya. Ere kuma in iwuon inenorie higni 5 ka kinde nitie? From now. Higni 5? I'm seeing myself to be a rich man since I'm a farmer. I'm going to be rich through farming. Yeah. Yes. Through farming, I'm seeing I'm going to reach somewhere. Wach mogik ne janeno mabende neno chenro odiochieng' ma kawuono ne rawera mabende samoro be nigi gombo mar donjo. Daero advice, especially rowere matindo mathurwa ka ni gidonjo e tich pur. Pur, you cannot doubt yourself. Kech Nyasaye bong'eyo ni kwasepuro to nyaka okelwa koth. Kata sani nyaka black. Dongi neno ka bando chieka. Dongi neno bando no kochiek. Njugu bende chiek kacha. To muogo bi neno ka nikech Nyasaye okelang'o. Nyasaye okelo koth. Koro daero encourage jothurwa gi yawa matindo, especially yawa matindo. Kech yawa matindo ok ohero pur ahinya. Gidonje pur mondo wabed self-reliance in food. To kaka Nya West bende kelo gik mabecho ni. Gibiro puro muogo to Nya West kawo to timo package titero supermarket to giyudo pesa. They will get value addition in their farming. Koro miyo daero kwayo jok matindo ni mondo gidonje pur motegno. Mane gima dhi konyo gionge gimoro kendo nikech office work is not there. Nyakbla karu kacha kami nyathi mo nyandiko. Sani onge donge. Koro miyo wadonje pur nikech indikori kendi ti chiemo nikech japur ok nind kech. Sani ka kunyo tielo 2 ka to siling moro 100 ayuda dong' mana chiemo. Koro ahero mana kwa jok matindo, especially Nyanza waka. They should come out
and do farming. Kata an minena ni apuro to ambe nasetiyo ma retire to pod apuro to kata neno ka pur ni be koro miyo kendo ameno bedo strong saidi nikech pur ber. Sama wawuoye kit kidieny mopogore mag muogo. Koro inyalo lero ne jopiny kata inyalo nyisowa kit pogruok ma ng'ato nya fwenyo go muogo. Type ariyo man go e puodho ka manyalo nyisou. Minena mako itene. Ma nyaka black. Ma iluongo ni majera. Majera ne king'iyo itene. Teno ka itene tindo tindo kendo en very green. Opogore gi ma. Mae nitie pogruok. Dona ka pogruok nitie. Koro ma majera. Majera ni ichame kata ka pod andiki kama, it has no effect. To ma waluongo ni SS4. Ma be king'iyo itene tindo to kendo biro ok en black ahinya. Kata ka ineno ka en rangi ne opogore. Rangi ne dona ka ma biro makwar. Moro ni biro ma green. Koro ma waluongo ni SS4. Koro SS4 ni nobedo developed by Calro after research. So it is resistant to disease. Na embe chame. Lifespan mare in a farm is 1 year. After 1 year, it is ready. You can just harvest it. To moro ni majera. Majera ni be the 1 year. Their lifespan is the same. Kaito spacing be no wuoye aneno. Spacing be no wuoye 1 meter by 1 meter. Yeah. Here come on. Nejal masamoro daher no tudre kodi bang' chenro ma odiochieng' ma kawuono. Inyalo konyowa gi namba kata email address kata social media handles mora mora ma ng'ato nya tudre kodi king'iyo kamera wan. An kidwa manya tibiro manya 07 38 440 919. That is Airtel. Safaricom 0711 48 21 33. Email address iluongo ni charlesngedi2@gmail.com. To nikech iwacho ni piny sani odhi digital. Gik ma dhano nong'iyo ni timo sani opogore. Odiochieng' ma kawuono wawuoye value additions. Githuolo ma bende wan godo sani en niya. Gik ma be wasewache puodho kae. Value addition kaka wach cake, kaka wach mkati, kaka wach crisps, kaka wach chips go. Wadwa dhi neno. Yiena mondo akaw thuolo mondo achiel kachiel wadhi wane kit value addition ma bende yudore wang' chieng' location kae. Wadhi. Karibu. Kamano kwase e puodho nyaka wane ni ang'o mwakete mesa. Odiochieng' ma kawuono hapwane ber kwase e puodho gi mariewa kata kiero muogo ma bende wan godo. Wayudo ka chokruok obedo kama kare. Manyiso niya gitimo gima kisungu dendo ni value addition. Kopogore gi kit mariewa ma ini wuon ing'iyo ni kisechwako tikete chumbi tichamo. Nitie kaka ei mariewa ni nitie gigo ma bende nyalosi. Nyalos cake, nyalos crisps. Gigo te kawuono Madam Pamela dhi nyiso kaka giwegi gitimo kae. Machiegni Madam Pamela. Intie nade? Intie maber. Aneno kiseundonwa mesa. Koro mesa kae an ng'e naluongi gi nyingi.
jogi to kiai. Adwa ni full ne jopiny nyis gi nyingi, gima kawuono ni wuoni timo gi kaka ilosonwa mesa maber kamae. Erokamano nyaka an gi nyinga iluonga ni Pamela Kinyi. To ajapur mohero tedo. Ka gik moko osewuok e puodho takelo taloso to gilokre chiemo maloso ngimawa. Koro e mesa kae ang'o mantie? Mesa kae wan gi mariewa manumu ma en mano. Koro mariewa manumuno kosewuok e puodho tikele ing'ade. Koseng'ade timoye totuo. Koro en ema. Kotuo to mae en. To mae en. Koro kosetuo kamano wanyalo rege nyuka. Ma en ma. Mano en nyuka. Inyalo rege, iriwe gi gik moko machalo bel, soya, obedo kuon bende. Mano timore. Mariewa achiel ni wanyalo loso go crackers, machalo magi mantiere kae gi. Gin gik ang' ni onje gi ang' ni winj ka gichal. Mano tich mariewa. Ma mariewa otimo. Pod crackers but koro nitiere kaka wapogo gi, nitiere kaka wan gi plates moko ma koro inyalo tugo kode kaka ihero. Design ihero minyalo loso kamano. Kendo malich miwuoro ni kek ji ong'iyo ga ni chamo kek mar wheat. To kawuono nyaka black adwa ni onja ne kek mar cassava kata gi mariewa. Iwinja ni to chalo nade. Engimani. Engimawa. Bro winja ni to mariewa gine kek mar mariewa to chalo nade. Nyaka mkati otedo. Ok magi kende. Otedo gik moko buns. Otedo gik mang'eny, varieties of things. Ma mariewa nyalo loso. Nyaka biscuits tiyo mar mariewa. Koro magi nwa akelo mana loso mana matin. Mondo jopiny one ni mariewa gik mane ji nono gik mocha. Kare mariewa negi sani wadogure mariewa. Mariewa negi teko mang'eny. Kendo kata joma chuo kochamo mariewa nguvu. Neno kaka kegno yo. Mama na kaka ang'ade matin kech adwa bele. Adhi confirm un gima adwa notim na samoro ionge nya juice ni modhe pi. An adwa chame itimo onye do. Ma itedo kawuono mokinyi. Atedo nyoro. En very fresh. Omit. Pok na wuonduga. Omit kabisa. Mae wauso mana 1000. Kin gi birthday party, nyarusi moro to be jomoko ero sukari. Afwenyo ni onge sukari mo mang'eny. Oyom kabisa. Anya wacho ni mae mariewa tiyo. To in kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@rollmedia.co.ke. To jogo mabendo eroro to machuok nya tiyo gi SMS namba marwa ma en 236000. To nikech piny sani olony, wan gi mbui, inyalo manya gi accounts ga mag Facebook, TikTok, Twitter, kabenda tiyo gi nying mar Lorraine Omondi. To karuoth oyie, wachakwa rom juma manyien. Longani ya Lori nyaka Black. Kariti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.
Amsha and feel the roar. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *1